mag the plenary, mag the arm of the legislature. For example, ka intiere gi migawo maduong' ma committee maduong' kaka mar budget. Ere kaka ng'ato moko believe e paro mar William Ruto. Moko believe ni William Ruto onego beni extend government mondo keti broad based. Nyalo tero ne committee motel implementation mar policy mar di effect broad based interest. Mano ariwo paro no kabisa jogo maluwo migosi Rigathi Gachagua. Moko believe, no longer believe e telo mar William Ruto. Omed golgi kabisa mondo jo Kenya ng'eny mane od bura. Kata mana Kenya mama sawa. Ma pod nyalo replace gi mondo mi tiyo ne jo piny e committee level ma extend to the legislature plenary mondo mi odhi mbele. Ken tire jok magamago chalo kaka kwedo Kenya. Mabe gi ywak sani ni jo Mount Kenya chal gineno ni ondhog gi e sirikand nikech gine mane go ombulu mang'eny to gin be machal ka gimi kwedo gi.